En geno mar Nyakorom Gajuang ni Rio Makare machiegni hechenoni mar Migago Ramogi TV en odiochieng' mar tarik 1 dwe mar 12 2024. Odiochieng'no mokwongo ma dwe ni mar 10 Nyakorom Gajuang kama weche madongo ariyo timore pacho kae ka bende chenro manyien mar okumba mar thieth mar Chief chako tiyo ayanga e osiptende mopogore opogore pacho ka bende twak irito pedhi od bura twak mathicho oko jaluo jatend piny Kenya Rigathi Gachagua PC twak ma bende dhi bedo kanyo od bura mamalo chakre sa aboro e wang'e. Omiyo reporters magwogo tache pacho ka mondo omigi nyiso mago madhi mbele e counties opogore opogore pacho kata mokwongo Nyakorom Gajuang magi emomiyo pek. Gimomiyo pok a register new system en ni nitie gimoro ma sirikal wuondowa. Gini podi bro mana kwalwa. Okumba manyien mar Chief chako tiyo ayanga kawuono kata bed ni thoth jopiny ywak ni chenrono ok odewo ngimagi. Arita oridi alwora mar od bura mamalo motelo ne chwalo paro mar thicho oko jaluo jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e apisi. Jaked ne ratich oganda Morara Kibaso chwale e doho ma Nairobi tok nyondhi kod obila odiochieng' manyoro. Machiegni Nyakorom Gajuang nyinga Lydia Huke oroko pache lai mar ote machuok hari adeka uchenono ka bende wanted live e Facebook Ramogi TV ke imbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Wachogi man ni kata bang piny owacho sidayanga chenro manyien mar thieth mireno ni Social Health Authority kowuok e okumba mar thieth mar National Hospital Insurance Fund kata NHIF. Oganda mathoth pod koni pok giango malong'o chenro manyienno. Nyasi mano bagi alap matono ka Mombasa mokuom jogo mano oyuro koni gisechako yudo midhiero to chutho ne jotuo ma kansa ni mar moko kuom ute thieth koro dwaro ni gichul omuom ma aching'. Mokuom jogo mane temo donje chenro manyienno e yor lony mar mbui bende ywak ni nyaka ne gichak temo donje chenro no nyaka sani podo tamore omiyo gidwane piny owacho owit kucha chenro no mondo mi gidhi nyime gi mano mar NHIF. Shani ok wang'eye nikech pok onyiswago nikech kanana member mar NHIF to nang'eyo ni kopo ji lokore ji dhi koni to gikawo mana data from the NHIF to koro sani ma ji chako register ni dana kiae pok opimnwago be wakia kaka otiyo makata kaka otiyo pok wang'eyo jok mokava ok wang'eyo to kano nyiso ni koro kibiro dhi hospital to ok bi thiedhi koro an gima na expect ni mondo adhi ka Absa Bank Insurance mondo mi akaw cover nikech mar NHIF ni mar Shani koro tamo wanga nikech ok ang'e gima en malong'o. Nyalo chiwo pesa takia pesa ne dhi kanye nikech akia no thiedho ji adi. Sasa tuomba serikali tuangalie sisi wenyewe wagonjwa sugu kama ya kansa na dialysis. Dialysis muhimu sana. Ukikosa dialysis siku 2, siku 3 ujue waweza kwenda hata ICU. Kwa hivyo tunaomba serikali magonjwa sugu tuangalie sana. Hatuna hiyo pesa ya kulipa 31,500 na madawa hapo hakuna. Maana jana tunaambiwa dialysis nini NHIF ni mwisho imeisha. Hii NHIF umetumika muda yingi mwaka yote Kenya ubate huru baka leo tunatumia NHIF. Sasa tunaomba hii kitu abaki vile imekuwa. Kwa sababu watu shambani hata hajui namna ya kuregister. Yeye chef hawezi tembea kila mahali. Hawezi tembea shambani, hawezi tembea kila mahali. Seche machuok bang' okuma mar thieth mar NHIF no chungi ayanga e pacho ka Nyakorom Gajuang jokanya sekta mar thieth obago nyasi e boma ma Kisii mar sidho ayanga okumba manyien mar SHA. Nyasi no bagi osiptal maduong' ma Kisii kama ichiwo ler matut e wi chenro no kanyakla kod ndiko jopiny ne chenro ma kamano. Ikwayo jopiny mondo mi ondikre gi okumba manyien no mondo mi giduto giyud chenro mag thieth e yo mayot. Bado tunaambiwa it's still under approval. So we are worried to the government. What is this that they are approving that they have not approved? Mbona tunasumbuliwa hivi? Why? What do I do now? Hii sasa majina ilibidi niandike kwa sababu wananchi wamejitokeza kwa wingi. Nikaona tu wacha waandike nikwambia kisa baadaye watarudi tuone kama network imerudi vizuri. Nimejaribu kufanya registration lakini ni system inasema system not available currently.
Jopiny gwenge ma pacho ka medo golo paro mopogore opogore kaluwore kod chakruok tiyo kuma manyien mar thieth mar SHIF. Mokuom giwacho ni gionge ler malong'o ewi kaka chenro ma kamano biro tiyo kata bedni ochako tiyo ayanga odiochieng' ma kawuono. Wawinje kaka ne giwuoyo. Poka register a new system. Gimomiyo poka register a new system en ni nitie gimoro ma sirikal wuondowa. Penjo anyalo penjora kaka ja Kenya ni NHIF ni en mar ng'a, to SHIF ma kori kelo ni eto en mar ng'a, to wan Kenya achiel. Ang'o monowa beda gi NHIF cha, to charges mane nitie manyalo hingo jopiny ema mondo wa reduce to wadhi mbele gi chulo NHIF. Giwacho ni SHIF ni koro beche dhi bede piny moloyo NHIF. Waseng'iyo gi chulo 500 kaka jojwa kali. To ang'o ma mono gi duoko bei mar NHIF cha obed kaka 300 ma gilande SHIF ni SHIF ko dhi bedo 300. Dak giduoknwa duoka to NHIF wacha obeda kamacha, to kata mana jotich mane tiye NHIF gito gidhi tiyo kure. Gimiluongo ni SHA ni akia gima en. Da ng'eyo to da register to kata ka pok register do akia gima en. Gini pod ibro mana kwalwa. Koro wa prefer wabed gi machon cha molo masani. Ji pod oluor kech yudo ni corruption ne ni malo ahinya e wach mar NHIF. Maka NHIF ne nitie to yudo ni ji nok yud thieth e yo makare. Koro SAF manye gikelo ni jopiny pod oluor giwacho ni samoro nyalo bedo kaka ne en cha. Koro nakwayo sirikal oduoknwa wach linda mama mar mondo at least okony mine to kony nyaka nyithindo. Ne wanyuolo yo moro mayot. Sani koro kanyal decide mako ich because onge kaka bro timo. Kiwacho ni NHIF nokwal pesa NHIF, to NHIF ka sama koro ikelo SHIF ni bedo ngidhi kwala nikech joma nie system mar NHIF ema duogo kae. Goro maduong' mar riwruok mar lakteche ma pacho ka Kenya Medical Practitioners Pharmacists Dentists Union Dr. Dav Jatela oyango ni gisechwalo ywak e doho mar chungo chenro manyien mar okuma mar thieth mar SHIF kowacho ni en yie manimo kendo odhi tamo oganda jo Kenya yudo thieth kaka owinjore. Wacho ni chenro machon ma osebedo katie pacho ka NHIF ne odewo ngima jopiny kendo ne en chenro manong'iore ma osekonyo oganda jo Kenya kuom kinde malach. Atela wacho ni chenro manyien ni en kuone oganda jo Kenya ma ok owinjore jopiny yie ka bende koro odhi muko omenda modhuro osach jopiny ma bende osebed ka ing'ado osachgi kata mana tok chik. Kumachielo Nyakorom Gajwang' jakenda tich oganda mosebedo kasoko wang' sirikal Morara Kibaso chwale doho mondo miyo duok penjo ewi mokuom ketho ma oketne. Morara manyo omaki kod obila mag okwach kich ochopo e doho kod kinde maloyo 10 kotelne kod Martha Karua. Kaluwore kod oboke mar bura, Morara odonjne ni notiyo kod lai mar tudruok mar X e keyo weche ma miriambo. Ni jatend piny Kenya William Ruto noywagore ne jal moro manyinge Lagat mondo mi omiyo omenda mag campaign gino manochuno jalno mondo mi osing mwandune ne bengi kokawo hola mondo mi oyud ne Ruto omenda mag campaigns. Oboke no omedo ni Morara nodhi mbele ka koni bang' Ruto fwenyo ni bengi ne dwa peyo Lagat. Ruto nodok kendo chiwo dwaro mar nyiewo mwandu Lagat manosingo ne bengi e nengo mane piny. Morara bende odonjne kod ketho matiyo kod mbui e chwalo weche ma miriambo kendo ketho nying Lagat. Nyasi madhialo odiochieng' jodongo e piny mangima dhi mbele alap manyisruok ma Kendu Bay e kar chung'od bura ma Karachuonyo, kaunti ma Homa Bay. Jodongo chokore e nyasi no ka gikete lela midhiero kod pek ma gisebedo ka gikadhi. Achiel kachiel Nyakorom Gajwang' watudre gi reporter marwa Alia Beach mantiere kaunti ma Homa Bay. Ali, rio nade nyiswa ni to Homa Bay urino nade kanyo to chenro no mabende jodongo yuore dhi nade nyaka sigi. Ali. Wacho ni ya system makoro lokore
Leader wabira chiel ka chiel la mar nyisruok ma Kindu Bei kainde ka chundu bura makarachuo mana ka wacho ni endi odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma piny ngima dhialo odiochieng' ma jogo ko jodongo e piny mangima kendo jodongo mowuok e kuonde mopogore opogore e kaunti ma Homa Bay kainde nyato kar chundu bura makarachuonyo ochokore alap mar nyisruok ma Kindu Bei kainde ka en odiochieng' ma bende ng'iyo pek kata midhiro moko ma jodongo osebedo ka kale e kuonde mier ma gidake ka chiel kod ng'iyo ni to gin kenge mage monego bende sirikal goyo ka chiel kod jotelo mopogore mondo ngima jodongo bed makare e kor gwenge mopogore ma giwuoke manyalo konyo gi wuok e midhiro moko kata chandruoge moko mosebedo ka kwakogi e gwenge ma giaye. En mor mara mabedo e twak kod moko kuom jodongo ka nyasi ma kama endi Lydia Otele kod jalup komisona ma Rachuonyo North kaendi kaachiel kod jatend migawo mochung'ne chenro mag chwech mar oganda e sirikand kaunti ma Homa Bay kaendi Sarah Malet. Ka ok kamano to an adwa donjo e twak achiel kachiel kod moko kuom jodongo ma bende oyuoro e nyasi mar dhi luwo chieng' endi mondo ginyiswa ni to gin pek kata ber mane ma jodongo osebedo ka kale e gwenge ma giwuoke e kaunti ma Homa Bay kaendi. Adwa chako kod jaduong' nyalo choro gi kaendi mondo chak gi nyingi kawuono odiochieng' maru kaka jogo eko ma jodongo odiochieng' ma kawuono oyuoro e nyasi kaendi ma aneno ka jodongo mathoth mokalo oyuoro kaendi kaka achiel kuom jaduong' moyuoro kaendi bo chako gi nyingi tinyiswa ni en mor mane ma in go odiochieng' ma kawuono kidhialo odiochieng' ma jodongo e piny mangima. Mokwongo agoyo erokamano maduong' ahinya kuom odiochieng' ma jodongo mwayudo e pawa mar Sowe Kindu Bei. An kawuoyo an nyinga en Crispin Okech Aloch, Rambira location, Kagwa sub location e kama dake. Awuoyo wach ma jodongo kaka odiochieng' jodongo. Nitie ber mwaseneno ma ok wanyal dagi kendo osekonyowa mang'eny. Mak mana ni ywak ma wan godo ni jodongo ama boyo ahinya, moko ana kokoth uma, moko amana mabor ka Nyaluo iye kabiro Kindu mondo many pesa ma ginwang'o 2,000 ni tin ka gikawe to moro gitundo mana gi siling 1,000 kende. Wakwayo gi muolo ni ka sirikal oyie omedwa pesa ni obede kata mana 5,000 okony jodongo. Wagoyo erokamano kuom gima isetimo, kwayo mana gi muolo kaka dhano. Tiende ni kaka mana iwuoye pesa ma sirikal okelo ma miyo jodongo ma yang' wacho ni kuonde ma jodongo yude pesa gi eki bor mokalo ka kutiyo gi pesa mang'eny mondo mi udhur pesa gi eki. Bende kaka jodongo ang'e ni un gi chife kata gi jotend sirikal mantie e gwenge mowuoke bende osechwale ng'ur magu mondo gine ni kuonde ma yude pesa gi eki obedo machiegni mok uti kod pesa mathoth e kinde molaw pesa gi eki. Paro ne wasekobedo kwachore nyime mondo mi obedi to ok onyal timore. Omiyo odiochieng' jodongo ni anwang'o thuolo mar wacho gini ni wainyore kabisa kuom omo pesa mwatudo gi mier ok nyal konyowa tin. Omiyo mednwa go uru to bende uketnwa station mag pesa obed machiegni gi ng'ato kamano. To jaduong' kapok adhi jaduong' machielo mupore kod wach mar pesa ma sirikal mido ni mondo medu kaachiel kod mondo nene kuonde ma yudo obed machiegni kodu. Gin midhiero mage ma jodongo kale kor gwenge ma utie ma dugombe ni jo sirikal kaachiel kod jotelo mano yiero obed ka ng'iyo odiochieng' ma kawuono ma koro idhialo odiochieng' ma jodongo e piny mangima kiwe wach mar pesa ma iwacho ni oyudo kuonde maboni. Gin chandruoge mage ta midhiero mage maneno ka thoro nyoro jodongo e kor gwenge monego bed ni sirikal ng'iyo. En wach maduong' ahinya ni wayudo pesa ni to tin. Ok wanyal nwang'o go thieth. Da sirikal okawnwa thuolo mondo mi ochulnwa thieth nikech gima wanwang'o ni tin ma ok nyal thiro jodongo. Ma e kwayona maduong' kabisa ni jodongo onego nwang' thieth kendo chornegi pesa ni. Kamano. Kamano jaduong' biro chako gi nyingi tinyiswa ni kaachiel kuom jodongo moyuoro e nyasi mar odhialo odiochieng' ma jodongo e piny mangima kaendi en moro mane ma in go kaka jaduong' sama koro idhialo odiochieng' ma kawuono Kindu kaendi. Nyinga en Gideon Olang'o, awuok Kamser Gineseka. Wach ma wan godo machanda wa ahinya, waonge kata mana pi maber, okwane pesa jodongo ni be otin mokwane konyalo konyowa e yo maler nikech en siling 2,000 ni kigole samani kadhi agole Yugis ko Yugis kidhi kode kiduogo en siling 100 gi 1,000 gi 600 ema dong'ni. Koro ok onyal konyowa e yore duto mantiere. Koro ma ywak ma oyogo ni ka gimiyo wagi gichore lwetgi gimiwa gimo maber mondo mi wakonyre godo. Mokwongo bende sitima bende waonge go wan mudho makata ide yadeya en na mudho. Koro ka bende waywake ni ka sirikal kuyie to parowa mondo gimiwa yor sitima be gimiwa to wan gi kech ma ok ber be jadongo tinde waol. Piny odhiero wa kama wachi mana ni kora ne wang'e jaduong' mondo kuyie to koro konywa
mae wach mwango Jadunga gi penja achiel mopogore kod jadunga waducho wacho ni weche mag thieth osebedo konene matek mokalo kendo aluf ariyo ma sirikal miyo jodongo ma higi oniang' dwe ka dwe ni ok nyal konyo we chwalo chenro mag thieth kuonde ma owuoke. Ginang'o gini medo gombo ni mondo mi sirikal tim neno ni jodongo yudo thieth makare kaka owinjore mondo mi jodongo ma samoro tuoche ma mosebedo ka chandogi gido kaka nyalo thiedhore osiptal ma ok gibedo kod pek e weche mag thieth. Wan kaka jodongo waneno tabu nikech thieth malong'o ok wanyal yudo nikech tie mondo idhi kimanyo thieth ma kuma idhiyeno en kaka Kindu mondo ai kadhiye en tabu to pesa no bende onge. Koro miyo wagombo ni kaka thiethno giketnwa kuonde machiegni kodwa kaka Kamser Gineseka wakocha wabede kata gi kamoro kar thieth moro manyalo konyowa. Waywak nikech ok wane kaka wanyalo konyore odhierowa kaka jodongo. Erokamano Dani, wan kaendi odiochieng' ma ong'iyo odiochieng' mar iki jodongo ma higi oniang' kaka en achiel kuom jodongo moyuoro kaendi en ma kata nyadhi mane ma in go momi biro ka kata ber mane mineno ka sirikal osebedo ka timonu kata jotelo manoyiero osebedo ka timonu ma koro nyalo wacho ni kod mor ma dhi odiochieng' ma jodongo e piny mangima. Mokwongo agone Nyasaye erokamano kuom miya thuolo mondo mi achopie nyasi mar kawuono mar jodongo. Amor kabisa. Kendo an gi kwayo manadwa ni mondo aket ne jatendwa ma en president marwa mar Kenya. Osetimo maber, adieri osekonyo jodongo moko maber, omiyo jodongo nyalo chiemo matin to kainya kaka dwarore. Nikech pesa mimiyo jodongo ni en pesa matin. To samoro jodongo gi wuone nyikwayo moko odak godo ma wuone gi kata mine gi be nosetho. Koro magi duto ting' gi bete wi jodongo gi. Koro ka en siling 2,000 kadi cha bende dwa ni mondo igole pesa moro matin mondo idhi chul mondo ka chieng' moro yud thieth kionge go ok nyal thiedhi e yo maber. Omiyo wakwayo sirikal ni koyie to mede jodongo pesa mondo aya 2,000 gikete kiwango moro maber manyalo konyo jodongo. Mar ariyo wakwayo sirikal ni mondo kony jomoko mosechopo higni 60 kadhi mbele mondo bende odonje system mar yudo pesa mar jodongo ni mondo jopiny oyud fuong'ruok matin kendo wanagone sirikal erokamano kotimonwa mano. Machielo waywak e thieth kionge pesa ok inyal dhi osiptal mathiedhi. Omiyo wawacho ni gimiye jodongo mok nyal, nitie moko mok nyal makata biro ka ginyal biro mondo omigi kad makoro ji donje mar shani mondo sirikal ochulnegi mondo mi giyud konyruok mane kwayowa. Erokamano Lydia an ka kod jatelo mochung' ne kit chuech mar oganda sirikand kaunti ma Homa Bay kani mabino yuoro e nyasi niendi. Waziri winjo ka jodongo ni kod ywak mopogore kaka sirikand kaunti ginang'o gini mitima ahinya to migawo mari mane ni okonyo jodongo mosebedo gi pek e weche ma kaka ginyalo konyore e mier kuonde ma giwuoke. Erokamano, nyinga en Sara Malit. An waziri mar Gender, Youth, Sports Development, Culture and Social Services Homa Bay County. Kawuono ni wabiro kaendi mondo wa celebrate gi jo national government ka waparo jogewa madongo kaka gimedo dongo gracefully. We are celebrating them kech wa acknowledge impact margi e community marwa. Kaka county government ma Homa Bay, Department ma Social Protection, tijwa en neno ni jowa madongo gi odak maber and rights gi bende giyudo kendo orit gi moloyo to weche mag ywago ahinya gin weche mag thieth. Giwacho ni they cannot walk long distances, ok ginyal wuotho mabor mondo gichope facilities. Koro county government ogero health centers, watemo mondo waketgi machiegni as possible. Kendo county government temo mondo los yore mondo kata mine wa madongo gi kwere wa madongo gi kada dhi osiptal to ginyalo chopo mapiyo piyo. Mar ariyo, jomadongo ywak ni gin gi pek gi ting' mag nyikwagi modong' nikech seche moko joute gi mine gi onindo. Moko be obiro nikech yie matamalo, koro nyikwayo ng'eny. Giywak kendo ni pesa ma giyudo tin. Koro ok ginyal puonjo nyikwegi. County government ma Homa Bay nitiere gi programs mag education, mag scholarships ma wakawo godo nyithindo mar orphaned kendo wapuonjogi, wakawo tinggi mag puonj te ka gidhi e secondary nyaka chieng' gidhi e university. Mano iluongo ni fins to swim kendo wantiere gi ma iluongo ni fundi mang'ula ma wakawo godo nyithindo be ma ok nyal, wapuonjogi tije mag lwedo
mondo gimbe giyudo ka gikonyore. Mano seche matimo kamano jodongo gi yudo yueyo korgi nyalo fuong'ore matin. Koro county government ma Homa Bay be ok owegi chien e weche mamoko mag dongruok. Sani program marwa mar department December we are targeting to celebrate them mondo gimbe gibede gi nutritional value. Briefly, Bona DCC, you are the face of national government in this function. What is the government doing to safeguard the rights of elders in this county? Okay, thank you very much. My name is Haron Koros, the Deputy County Commissioner at Tonyo North. I'm here to represent my boss, the CC, who is away on official duty. For today's function of the International Days for the Elderly, the government, as you are aware, has been supporting the elderly. For our county, as Homa Bay, we have about over 20,000 people who are benefiting from cash transfer from the government directly. Of course, we know the other funds that are on the way, and we believe if we partner together with other stakeholders, we'll be able to assist the elderly in this county. Yes. Dia mano ne wane to kachiel kod jodongo kachiel kod afijas muke migepo pore ma sirikal mo yore nyase mar odiochieng jodongo e county ma Homa Bay kan mo bage laptuke ma kada lap mar nyisruok mar kindo kaendi abro weye mo dhi nyime kod chiwo weche manyien kapod wan to walone to genango gin mabro wuok kalwe kod nyase ma dhi nyime e lap mar nyisruok ma kindo Bay kaendi Lydia. Tima Homa Bay hegwengo ma Kindu Bay kama bine nyasi na dhie mbele ngino marwa ni ang ni los nuwa ripone yo makare kendang na yode odiochieng kogi. Nyakoro mga waduge county ma Nairobi kendo wadhi nyake odbura kama jodbura chano mar keto twak mathicho oko jali chatan piny Kenya Rigathi Gachagua kawuono. Speaker mar odbura Moses Wetangula biro golo wach ewi paro makamano to kosechwale odbura. Jodbura chwalo ng'oro pogore kuom Gachagua moting'o tiarietha gi pesa jopiny kod dhi ataro mag chike mapacho kae. Watudu achiel kachiel gi jafuo moro Chris Owino mantiere liare mar od bura wawinje gino madhi mbele od bura. Chris, en gino mani riyo makare nyiswa ni to od bura dhi nade nyaka sega bini go rito twak mano mathicho oko Rigathi Gachagua ya pisi gi sani. Chris. Erokamano Lydia, waneyo makare chieng emarieny kata kamano tich nyaka tire. Mana kaka isewacho odiochieng ma kawuono historia inyalo ndike piny mar Kenya kinde ma paro mokwongo mar tich oko jalub jatend piny manie tich igeno ni idhi pedho odhiambo ma kawuono kar saa 8:30 mar tich oko jalub jatend piny Rigathi Gachagua. Paro makama usebedo e liare mar od bura tambaka vi paro matich oko Rigathi Gachagua usebedo e liare mar od bura kuom thuolo mar karib jumbe adek ka jo od bura usebedo ka goyo mbaka kendo gikudore mar kawo paro kaachiel kod golo chung' margi e juma mokalo chieng' tich ang'wen jo od bura ne ochako ayanga nyasi kata chenro mar choko sei kama odiochieng' manyoro kar saa 3 otieno sei maromo 304 ne osechok mago sei mag jo od bura maromo 304 kuom jo od bura duto 349 ne osechok odhiambo manyoro manyiso ni ma en kwan mamalo moheo atamalo 2 ewi 3 mar jo od bura. Kaluwore kod chika Lydia en ni paro mathich oko jalub jatend piny inyalo mana pedh e nyim od bura bang' paro makamano yudo sei mag jo od bura maromo 117 kende. Kata kamano paro makamae oyuayo jo od bura maromo 304 kochopo saa 4 mar otieno odhiambo manyoro kendo gimwayudo en ni jo od bura ne oketo sei kagiwacho ni kinde osechopo mar tero Gachagua pacho ewi weche mag ketho chik dhi ataro kod chik mapacho kae kaachiel kod tiyo marach kod apisi mare. Odiochieng' ma kawuono arita orid moloyo e alwora mar od bura ka wang' apaya mochomore kod od bura olor wang' apaya mawuok Harambee Avenue kochomo Uhuru Highway olor wang' apaya ma Parliament Road machopo nyaka japicha mara Mauritius Oduor komanda nyalo mna nyisi magi gin obila kendo ka giketo kalatas marakwar kaachiel kod kalatas marachar manyiso ni onge japiny ma oyieno tiyo kod wang' apaya mar Parliament Road kaachiel kod wang' apaya ma Uhuru wang' apaya ma Harambee Avenue kochomo Uhuru Highway. Apisas mag obila ne ochopo kae kar saa 1 gokinyi. Kata kamano ka ne ochopo kar saa 6:30 ne waneno
kwan mag obila ka omed kuoro kendo obila morwako uniform kaachiel kod obila machung' makedo kod marakore kod weche mag ng'anyo kata anti riot police bende ne waseneno ka ogoyo tach e alwora mar od bura kowuok wang' apaya mawuok City Hall Way, wang' apaya mabiro Parliament Road, wang' apaya madhi Harambee Avenue mochomo apis Jalup Jatend Piny Rigathi Gachagua kod achiel kod apis Jatend Piny William Ruto rita already obila manie uniform kaachiel kod obila ma okorwako uniform. Lydia kidwa ng'e ni rita ong'aw malo kata jofwamb weche ok wanyal chopo ei kalatas marakwar kata red tape motwe alwora mar od bura kama kinde ka kinde wan ka jofwamb weche oyiro mar chope kendo chiwo ne jopiny twak kata miyo gi weche manyien. Kawuono onge jafwambo moro amora ma oyiene mar chopo e alwora machiegni kod od bura. Mopogre kod jofwambo Lydia, jo od bura kata mana jorit maggi mano personal security mag jo od bura, jorit mag jo od bura ok oyiene donjo e od bura. Jomoyiene donjo gin ji ariyo kende, ja od bura kaachiel kod dereba mare. Manyisi mana kaka wach kamae en wach ma oket malo kendo arito ket malo ka warito kochopo saboro paro mathi choko Geoffrey Rigathi Gachagua idhi pedho kendo maling' mwasechoko eni gik moko te osetiek en mana pedho paro makamano saboro gi nus speaker dhi chiwo wachno ne jo od bura bang'e to odiochieng' makiny kata odiochieng' mabiro tich ang'wen jo od bura biro yudo thuolo mar goyo mbaka kaachiel kod goyo ombulu. Bang' goyo ombulu ka gipuodho chenro makamano ibiro tero wach makamano e od bura mar Senate kama Senate biro bedo kod ndalo 7 mar nono wachni kendo goyo ombulu e wiye. Par ni od bura mamalo gin jonge kod teko ahinya e wachni. Tijo od bura mamalo en mana goyo mbaka kata timo debate kod dhongere. Bang' goyo mbaka to gigoyo ombulu mar kwedo kata siro lwedo. Bang' siro lwedo kuku mar wach dhi timore e od bura mar Senate kama Senate e bwo ndalo 7 bang' jo od bura puodho paro makama gibiro bedo kod thuolo mar goyo kogno luongo Gachagua mondo obi ochope nyim od bura mar Senate mondo odadhoge obendo owache ka madhoge bang'e to jo senators biro goyo ombulu. Koro chuny mar wach dhi bedo od bura mar Senate mar jo od bura en mana goyo ombulu mar puodho kata wito oko paro makamano. Lydia. Erokamano nyakri Owino achiel kachiel ka entie liare mar od bura kendo erokamano kuom nyisowa kaka chal en geno mara Chris Owino ne dhi miyowa matut mbele kanyo kochopo kina bende weche go ang' chakra yanga e od bura no mamalo. Nyakoro joma mano kanya reporter marwa Chris Owino ka entiere e liare mar od bura na nyisi ni kawuono nitie weche ariyo madongo matimore mano mar chaka yanga tiyo gi chief Gisha kaachiel kod Thicho Jatend Piny Kenya Rigathi Gachagua okapis yen wach abende ko editere od bura ko gikanyo saboro waketo wang'wa kendo kaka Ramogi TV wadhi mi weche gi achiel kachiel koya od bura mana ka reporter marwa Chris Owino oseyango ni por wadhi mbele. Jatend Piny Kenya Rigathi Gachagua okoni onge orak mar sirikal mano ng'wano ne en owuon mar oyudo lemo mar jalup jatend piny kose loso mwandu ne owuon ne higni mokalo. Rigathi penjore kosa maduong' motimo ma ok nyal ming'wone kata mana gi jok mokoni no konyo kaka osiepene. Okoni moko kuom jod bura mawuok ho mar okak osenyise achaye gino makoro wacho ni ok omorgo kata matin. Jafo mar Walter Nyambaga ntiere kod ler mathoth. Ni ukweli ni kwa ka otwa kod ute fwambo dhembo manyoro jalup jatend piny Rigathi Gachagua nyo elotar kendo kayo nyigwen kolero kit kaka jo od bura moko mawuok ho mar okak kod ayany mahoka koth kuome Rigathi okala keni ok noyiedhi pacho. Kata kamano achaya mosenyise kod jo od bura moko mawuok ho mar okak chudho chunye kendo ok more. Marafiki zake na wadani wake kunikalia mimi kama niko nyumbani kwa kukataa hiyo niko tayari kwa sababu mimi sikuchaguliwa. Hiyo watu hapana bosi yangu. Mimi hawezi kunikalia na kunipangia kazi na kunikemea na kunikosea heshima. Nikikuonesha ile message wajumbe wengine huko bora na huko wananitumia kuniita kumafu. Mimi ni deputy president. Nimechaguliwa na Wakenya 7.2 million. Mjumbe tu akikuja bomba yake usiku matusi hapo kwa simu yangu. Anatuma kwa simu yangu.
Nitakuonesha. Tukimaliza hii mwindi off the camera mwende mkijua. Muone ile mafarao iko katika kutoka bonde la ufa. Rigathi okwedo weche moko ni jo od bura miene godo ni en ng'at manyang'ande kendo iye lach ne mwandu sirikal magibiro kaluwore kod dolorak mar sirikal kendo chiko mondo donje mwandune ma Mombasa, Nyeri. Weche moko ni Miriambo Lilo. Ukweli ni kwamba Wakenya wanajua nikija kwa hii ofisi si kwa maskini. Utajiri wangu ilikuwa imeandikwa magazeti kila siku kama nakumbuka. Sijui kama unakumbuka. Ilikuwa kwa vyombo vya habari kila siku. Mwaka wa 2019 ilikuwa nimeandikwa niko na 12.4 billion. Mwaka 2022 nikaandikwa niko na 7.4 billion. Hata ile mashitaka nilipelekwa kotini ni hiyo mabilioni nilikuwa naye. Mimi sikuja kwa hiyo ofisi nikiwa maskini. Nilikuja ofisi nikiwa na mali yangu. Na mimi hakuna mali nimetafuta kwa serikali na sina haja na mali yoyote kwa sababu mimi watoto wangu ni watu wazima wako kwa mambo yao. Bibi yangu ni pastor, matumizi yake ni kidogo. Mimi mwenyewe niko hapa niko na mshahara. Mimi hakuna pesa natafuta kwa hii serikali. Jalup jatend pinyo konichilo magakwede magdho udi. Owinjo kagweno mawinjaora. Kendo chunyo rwako ganda duto nyaka Makalenjin. Sasa nyinyi mkiambiwa nimevuta mtu, nikiangalia deputy head of security, personal trainer, personal photographer, director of communication, strategic communication advisor. Kwa sababu hawa wakalele ya very lot of people. Okoni ene bende openjore makosa maduong' motimo maok nyal ng'wone bowang' chinka. Hii kazi yote watu wa nyumbani wananiuliza, hawa watu na ulitengeneza urafiki na hawa, imekuwaje wamekugeuka baada ya mwaka 2? Hii makosa umefanya kubwa namna hii, hata kama umefanya hawezi samehewa ni gani? Walter Nyambaga, Ramogi TV. Report na mokeno agi Walter Nyambaga tero wa yo mokonka endaka pade kudari yo bang sabiro marodio chieng chenro en migago ero kamano ko medo kete mana kai Ramogi TV na singo kawo moko kumpa chukai kapoko kawo yo mokongo brother Favor Joel Nyango wachoka chani Jod Bura koro amua nega chagwa the direct orito wachne sana entia wendo ngonga e county Mamigori Sheila Iminza Okoth oni serikali nego berne paro jo adongo nikech ka onge arita maber kuom gito thoth giwito ngima kata kasage mapoko chopo otherwise entie kodwa wacha megagole rahinya Migori e gweng' ma Sagero Suna West. Ano bende Monica Kuom wacho ni ke entiere kodwa kuwuok nyaka pacho Ramogi TV le rahinya omor gi weche gi manyien kaka chopo kendo kaka Ramogi TV kolone gi weche gi wacho ni entie kodwa nyaka giko. Peno kanyo Eric Owiwa wacho ni en bendo sichope chendo kendo mor ahinya gi twak abende koro dhi mbele kanyo od bura. Faith Mzomo mwalimu wacho ni embe entiere kodwa e chenro kanyo entiere live koyaga ngoma Malindi. Felix Ochieng wacho kanyo ni en wach Rigathi koro rome wacho ni en wuod gamba Kamina Fode. Eno bende Erika Woche wacho kacha ni Ramogi TV chopo ne Kayole omosa joka boch Karading Tegi Kaumos kaito wacho no mora hinya gichendo. Benta Charles wacho ni entie Karen ero kawana nya benta wayo matin main migago kikidhi mabor. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130.
Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired by the Renaissance as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. Unajua saa hii unaweza pata shopping ya kungarisha nyumba mwezi mzima na only 1,371 shillings. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package na inatoka Quickmart. Bidco cream bar soap 1 kg, 233 down to 165. Sunlight powder detergent yellow 1 kg, 360 down to 279. The Bar Herbal toothpaste charcoal 140 grams, 400 down to 289. Quick Choice premium tissue 10 pack, 500 down to 399. Dettol soap original 175 grams, 300 down to 199. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa 1,371, meaning utasave 472 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message. This means that you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your product. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka stock bado iko na enjoy discount yako. Citizen Duka, home of discount. My name is Sebastian Mutuku Wambua from Machakos. I am a retired systems analyst. I'm into 6 months playing and I was not even expecting to see anything until when I saw that text message and I couldn't believe it. I got 12 predictions out of 15 on the jackpot. And the first person I told was my wife. This is good money. I think it will go far to help myself and a few other people that may be in need. I want to encourage other people. Please go ahead and try your luck. It's always good to try, just like I did. Looking at my win here, Shabiki in Minnesota. Thank you, Shabiki. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLBA 671. Machiegni karo nyakwa mga juang chendo en migago wadhi mbele gi miweche manyien. Jagoro mongere migawo mar thieth Mary Mudhoni olando muoch tuo mar polio e pacho ka kendo ko oganda mondo omiyo beda kicha. Mudhoni owacho ni migawo mar thieth geto omiyo nyithindo maromo milion 4 chanjo mar polio ma biro bang' kwan nyithindo mosegamo tuono e pacho ka chopo 5 ka 4 kuom gi wuok e gwenge ma Kakuma e kaunti ma Turkana to achiel noyudi Kamkunji e kaunti ma Nairobi. Kalore kod landruok mar tuono, migawo mar thieth olando chiwo chanjo e counties machalo kaka Nairobi, Machakos, Kiambu, Kajiado, Turkana, Busia, Bungoma, Trans Nzoia kod kaunti ma West Pokot. Chanjo ibiro mi nyithindo ma hikgi ni e bwo higni 10 olero ni chanjo ma kamano biro dhi achiel kachiel kod ndikruok ne oko manyien mar thieth mar SHA. Chenro makoro biro ta kod nyamrerwa. Immunization activity aims to reach a culminative total of 3,843,275 children. And this includes the 2,021,663 children under the age of 10 years and 1.8 children under the age of 5 years in the 9 high-risk counties. Although the WHO Afro region was certified polio-free in 2020,
Kenya has confirmed another 5 cases. And the country is currently responding to this outbreak of circulating vaccine-derived poliovirus type 2, which was detected in 4 children living in Kakuma refugee. We are not an island. We are a country that lives with other people, and especially even with our neighbors. Polio destroys people. Polio dehumanizes. Polio does not give a person, a child, a chance to live to their full potential. Sekta mar thieth makedo kod landruok mag kute mag ayaki kaunti ma Migori dwaro mondo mi piny owacho mar Kenya kod kauntis oketo omenda mabup mar kedo kod landruok mag kute mag ayaki kaachiel kod chiwo thieth ne jogo ma odak kod kute mag ayaki. Giwacho ni thoth kony ma osebedo kichiwo yor omenda ma osebed ka ichiwo kod riwruoge mawuok e pinje maoko mar kedo kod landruok mag kute mag ayaki osechako duono. Eliza Owino, ma en apisa ma ochung' ne chenro mag kedo kod landruok mag kute mag ayaki kaunti ma Migori, wacho ni thoth jogo mane ondik kod riwruoge mawuok e pinje maoko ma osebedo ka konyo yore mag pim mar kute mag ayaki osedok piny nikech pesa koro oduono. But Kenya mangima to gik kama koro wagik kama donor funding duono. Not all partners manyocha support HIV koro nyalo support fully. Momiyo dwarore ni program koro okaw gi the county government. Wang'eyo ni yedhe ARVs te ae national government kendo wasebedo kwa yudo gi maber. But nitie other commodities mokwa nyalo yudo through the national government. Kuom mano miyo jotuo bedo gi tich matek when it comes to commodities. Koro gin be gidwa ng'eyo ni kaunti wa ma Migori, ere gima kaunti wa ma Migori timo mondo kopo ni giwuok kata ka ndalo gi oromo gidhi konyo joma moko bende kumachielo. Jotuo kata joma nigi tuo kata joma ni kod kute mag ayaki nyalo dhi nyime ka yudo thieth e yo makare, giyudo yath e sama owinjore kendo puonjruoge duto bende giyudo sama owinjore. Nyaka sani sama wawuoye ni ok wanyalo wacho ni government kata kaunti wa ma Migori nigi thuolo moromo kata nigi omenda moromo mar kedo kod tuo mar ayaki, nikech nyadi mang'eny kata higni mang'eny wasebedo ka genowa duto, pachwa duto kata neno kaka waneno wang'iyo mana donors gi. To address this, we need to have sound financial policies in place to ensure that all the 47 countries are able to receive these novel HIV prevention tools and the new long-acting prevention tools. Wadhi kaunti ya Busia kama pisas madongo ma kaunti ya Busia yudre kama tek bang' rem duoko penje wi kaka omenda no otie mbele county committee mar od bura mar kaunti no mochung' ne rango kaka ichwalo dongruok ne jopiny. Matimore bang' penjo nyuolore wi report manogol gi Auditor General kaka ne kaunti no tiyo gi omenda e hik omenda 2022 2023. Bura no mano oketie mbele committee no e bwo jakom gi Boniface Irute. Jatend migawo go no penjo ne penjo tamo duoko ewi kaka no tigi mohingo milion 29 e konga peace governor ma kaunti no Polo Tuma. Jatend migawo malo kod chano chenro mag gedo ni kaunti no Peter Odima bende ne penjo tamo duoko ewi kaka no chiwo rak mar keto tiles mar Cabros e boma ma Busia kama yangora ni omenda maromo siling milion 2 no tigo arietha. Komiti no wacho ni apisas go ne ok ochiwo ler moromo ewi penjo go kaachiel gi kwan mar jotije mag sirikand kaunti no. That was used for the renovation of that particular building. But we've also been informed there was an earlier contract of 5 million that was supposed to do the same renovations. Equally, on the matter of beautification, there's the issue of laying cabros on critical areas. We have also confirmed that the way that procurement was done is a bit suspicious to us. We're also going to look inside and see if there's value for money for that particular area. But most importantly, there is an overpayment of about 2.9 million that was way above the contract sum, which is in breach of the Public Procurement Act, also together with the regulations. Baada ya mkutano ambao tumekuwa nao leo, tunaenda kuandika ripoti. Ripoti hiyo tutaileta kwenye bunge. Ripoti hiyo ni ripoti ya kila mwanabusia kuweza kuisoma na tutaweza kuweka mapendekezo yetu. Somebody is given a tender of less than 1 million and it takes 2 to 3 years for him or her to be paid. It is
really affecting small business holder. And that's why we are putting the Finance Committee on notice, or executive on notice. If we spend 59 million to acquire automation of revenue in Busia County, why are we not receiving increase in revenue collection? Ikonito koro gavana ma kaunti ya Mombasa Abdul Somad Sharif Nasir no wuko kumar kwedo weche matude giro chora tichra wera more kaunti ya Mombasa. Nasir no lose kinde machuok bango bila weyo thuola chiel kuom jotend migepe kaunti ya Mombasa mana omaki chieng' Jumapil kitude kod ketho makamano. Jojawa koni giler koe kaunti ya Mombasa. En ng'anyo mane obagi gi jodak ma Mombasa ka gidwani obila okaw okang' ne jogo mikoni ne orocho ratich rawera ma jahigni 25 midendo ni Bruce John. Nawashika mpaka mguu, nawaambia jamaa, kama kunipiga mshanipiga, bora bali dhulumu na jili watu walijua, naumia nisaidieni. But hawa aski wanacheka, walipomaliza wakakata, wakanambia ukienda ukiongea mambo kwa mitandao tutaposti hizi video zako. Gikone to koro gavana mar kaunti ma Mombasa Abdul Somad Sharif Nasir ne wuok oko mar loso bang' jopiny tude gi tim makamano. Hata ile video kumtukana na kutusi mamangu na mama watoto wangu, tulikaa chini kama familia na kwa kauli moja sote tukakubaliana ya kuwa na hili pia tutamwachia Mungu. Nasikitisha, wala si msimamo wetu sisi. Nasir koni negi ng'ado mar ling kata bang' yudo video mane rawera no diro yor mbui kapuso weche moko dhi kare ne familia mare. Mamangu aliyenizaa kwanza aliandikiwa summons afike, mimi nimeandikiwa summons nifike. Anashindwa kwa wale wenye kumjua mama Nasimu. Ne oloso mana kinde machuok bang' obila weyo thuolo jatend migawo mar lope kod gedo mar udi Mombasa Mohamed Hussein ma bende ne itudo kod nyayo tim makochno. Jatend migawo no mane omaki chieng' Jumapil ne oriko tere doho Mashanzu, to kata kamano ne oduogo weyo thuolo kapok osom ne ketho mare ni mar ne nitiere chik machielo mane ogol ne obila mondo mi kik make kapok ochopo tarik 2 dwe mar 10. Kwa wale wenye kusema ya kwa sina nia ya kuhakikisha nimeandika statement, hamna la ukweli. Niliitwa, tumeandikiwa tena kuambiwa kwa la hautakikani. Mamangu aliyenizaa mama miaka 74 hata nashindwa. Nyaka gie sani achije ang'wen mitudo kod wach rocho ratich rawera no ne osemaki kendo buchgi dhi nyime. Leo yale ambayo kwamba yajaribu kwa sababu ya siasa kuniumiza mimi, kuniumiza na familia yangu, ukweli utakuja kudhihiri. Asanteni sana. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jonyuol maskun nyiri ma St. Monica obago ng'anye bag bwa makitale nyaka pis maduol mochung' ne ndiko jopuonj Teacher Service Commission kachiel kod apisi maten migawo masomo kakoro gidwaro mondo mi japuonj maduong' ma skun no odar. Mokuom gigo mag yudo ting'o duoko marach mag penje skun no, school fees misiki medo kachiel kod ywak ni nitiere jogo machuo mapok oyangi mosebedo kapondo kendo donje ute mag nindo mag jopuonjrego manyiri. Commissioner ma kaunti ma Trans Nzoia Gideon Oyangi no loso kod jonyuol kakoro yango ni apisas mag okwach kika DCI osechako timo nonro matut e skul no mar ng'eyo adieri hewi midhierogo. Tulianza kurekodi poor performance kwa watoto wetu. Watoto walioingia na marks iliyo mzuri shuleni saizi wanatuletea D and E's nyumbani. Alafu tunapata kwamba choo shuleni choo zimejaa, ziko na maggots, watoto hawana mahali ambapo wanaweza jisaidia. To the Ministry of Education, because we have had the letters, our transfer letters have been coming, but they are sitting on them. Let the officer in charge release the letters. Let her go. She can do wonders in another school, not here in Kitale. Tumekubaliana ya kwamba Wizara ya Elimu ukiongozwa na County Director wa Education ataunda kamati ambayo itaenda ifanye uchunguzi ili tuweze kupata
habari kamili kuhusu hayo malalamisi. Nyako moro ma hike ni ediere ochwale doho ma Murang'a ma duoko penjo ewi bura mane odonjnego mar kwalo omenda maromo siling 300,000 mar ng'ama nondike tich. Jane Muthoi nochwale nyima jal buche Peter Ndwiga mar duoko penjo mar kuo manotimore e kind dwe mar 5 kod dwe mar 8 gwenge mag Kongoini, kaunti ma Murang'a. Kaka mano Jane nokwedo ketho makamano gino manomiyo dine odang'ech ma Murang'a werito winjo bura mar tarehe 14 dwe mar 10. Tulishtakia na kosa la wizi kinyume cha sheria na kwamba mnamo kati ya tarehe 30 mwaka huu na tarehe 4 Agosti mwaka huu masaa yasiyojulikana katika location ya Kongoini kwa Murang'a uliweza kuiba jumla ya shilingi 300,000. We've requested this court to be given by the bill and the bond guidelines. Brate, huu mwezi usiache life kuweke kwa kona. Kama hivi Shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Akina mama, sasa tunakuletea shopping offers za ajab. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's discount na inatoka Jaza Supermarket. Jaza Home Brown Sugar 2 kgs, Jaza Home Tissue Paper 10 pack, Rina Vegetable Oil 3 liters, Jamaa Cream Bar Soap 1 kg, Jaza Home Long Life Milk 500 ml 12 pieces, Prestige Margarine 500 grams, 2 packets za Jaza Home Long Grain Rice za 2 kgs, Jaza Home Green Gram 1 kg, 2 packets za Soko Maize Meal 2 kgs, Fahari ya Kenya Tea 100 gram, Colgate Herbal Toothpaste 70 gram, Santa Lucia 400 gram, Toast Detergent Powder 1 kg, 2 packets za Ajab Home Baking Flour 2 kgs. Sasa, ukinunua hii package kutumia Citizen Duka, utalipa only 4,370 Kenya shillings. Mega *487*5# na ulipie saa hii. Kama bado vitu ziko kwa stock, ukishalipa utapata confirmation message yenye inasema sasa you can go and get your products from any Citizen Duka counter yenye itakuwa kwa Jaza Supermarket yenye iko karibu na wewe. Unangojea nini? Imagine harakisheni kama bado vitu ziko kwa stock. Citizen Duka, home of discount. Kidonda miketona newecherage Rama nyagini rama Nyathina gini rama Yabe nyiri gini rama Weketa gitingone Ang'o muloko pachime nyagiera Aworo Ang'o muloko pachime nyagiera. To get Susumila as your skiza team, dial *812*784#. Ramogi TV, eod joto duto. Vile naweza sema ni Mungu. Ni Mungu, si ndio? Ni mkulima. Ninajua itanisaidia sana. Ndio hii cheki yako, angalia amount uhakikishe ni hiyo. Ndio ile pale. Na hii atuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Inaitwa the Jipange Goodie Bag. Naishukuru Jipange na vyo sasa. Kila mtu anaweza jaribu na anapata bahati yake. Anaweza bahatika. Enoko yudre kate simbe sani. Koro ka Madam Didi biro gocho na to anabiro wacho ne ang'o. Maye, an kora rumo. Hello? Rajvir ni kanye? Madam Didi.
Kambi mar go punda mar shabiki.com odhialo joloch ariyo gi mich maromo